ene motelo kanyo kuom timo kod ohala rach ahinya. Wacho ni kik item timo ohala kod sirkal ma kaunti mano ma Kiambu. Kata kamano gavana margi osekwedo weche machalo kamago. Kaunti ma Nairobi atamalo chiko mano mantiere piny ahinya. Kato Narok kod Kajiado luwogi kanyo 26 kachiel kod 39 kaunti ma Nyandarua. Omenda gi iwacho ni gin jogo motimo ohala to chudo bedo matek. En ang'o miyo gini nyawo ni timore e kaunti zwa e weche gi mag omenda chudo magope bedo matek? Erokamano Cleophas. Aparo ni chandruok ma sirikande wa mag gwenge ma bende ong'ere kaka counties osebedo godo kipacha en ni ok giseriwo mondo ging'e ni to yuto margi miluongo ni revenue kaachiel kodgi kaka gidhi tiyo gi pesa bende opimore. In short, gibedo gi a balanced budget manyiso ni gigoyo budget maduongo kuom pesa ma gidhi choko to giko ok gichok pesago. Koro gimiyo ji orak kata contract mondo omigi gik moko mag tich e gwenge e sirikandego to gichopo kama ok ginyal chulogie. To mano timore higa ka higa kitimo budget mar financial years mopogore opogore. Iyudo ni nitiere pending bill manokalo owuok e higa moro ochako omenda moro ochako dhi omenda machielo. Mar ariyo nitiere gima timore ka nitiere lokruok mar telo mag sirikande mag gwenge. Kuom ranyisi ka olok governor tibro yudo ni nitiere koro chudo moko jo ohala mane tiyo gi sirikal machon yudo pek mondo chulgi. Kuom ranyisi ibro yudo ni nitie kata projects moko manochaki koro ok dhi mbele nikech ng'ama ne nigi thoro mar projects go ok osebedo kanyo mondo tim mano. To mano ok en gima onego timre. Ka wanyalo yudo kare budget marwa mondo wagoa budget ma oromore ma gik ma wapano ni wadhi timo ema nyaka watim. Mok yud ni gik moko ma samoro ne ok oketie budget bendo dugo yudore e budget no or otim supplementary kendo thoro mane nitiere mokwongo lokore kaeto iyudo ni jomoko koro ok ochul pesagi. And obedo chandruok ahinya nikech ka atimo kodi ohala to ok ichula tipodha. Koro aparo ni mago gin gik moko nitiere gik mang'eny makelo pending bills but the most one manyalo wacho en ni waonge gimiluongo ni physical discipline. Ok walu ratiro ahinya kaka wagoyo budget wa mondo waluwe mok wakale. Kuom ranyisi kana tego ni mondo abed gi $100 million mondo achok ushuru kaka an county government to wachoko mana $50 million. Ok anyal chuno ni nyaka gik mana pango timo kanyaka tim. Onengo kora dogi mondo ago kwan kendo mondo awache ni koro nikech an gi pesa matin ere kaka timo gik moko manyalo donjo mana i pesa nani mok ni kora timo gik moko ka bedo kod geno ni abro chulo jogi to kang'e adwa chulo gi nang'o. Nitiere counties moseloso plan mosechulo pesa gi. Ting'e ni mondo michul pending bill mokwongo nyaka ikete budget. Kikete budget nyaka chuno ni nyaka icholo osuru maber kuom jopiny, ichok revenue maber manyalo chulo pending bills kaachiel kod tije monego utim kanyakla mag ikomenda no. Nikech kichulo pending bills kende to gik ma dongruok monego itime ikomenda no kitimo bende jopiny biro go kodi koko. Koro en a delicate balance kawacho gi dho ngere mondo mi ichul pending bills go to kendo i make sure ni tije manichano ni kata gigo manisingo ne jopiny ni dhi timo ne gindi bende timo. Koro aparo ni nyaka counties pangre ahinya e yo makare mondo gidog piny gidho ngere wacho ni gidog back to the drawing board mondo wang'i ane ni to pending bills go gin adi to ji mondo giketi sirikande jotelo mag counties go ket mikakati yore man kare mondo chul pending bills go. Ka ok kamano to wadhi nego jo ohala kendo wadhi timo gimiluongo ni starve economy from flow mar pesa ma nyiso ni kamano timore to dongruok onge e sirikande wago mag gwenge go. Erokamano ahinya CPA Mollyne Achayo. Ilere yo makara ng'ena duogo iri kuom penjo mamoko mapontie kara ka sani na mono me adhi e county ma Homa Bay kama dhiro kanyo jata tije mano ka
County Governance Watch mantiere kache county ma Homa Bay okinyi ma kawuono kantie kanyo kod Kevin Osido tudre kod achiel kachiel. To sani penjo mantiere Kevin Osido, sirkal mano kaluwore kod jaga budget kata control of budget oyango ka kanyo ni gimomiyo omenda ma kamagi bende biwore kendo bedo mathoth